Kapurwane motenre kod mago ne tarik 15 mar dwe ni jatend piny William Ruto nyocha ne oketo koke paro mag chik 7 kendo keto gibedo chik bang' od bura kadhogi. Chikgo riwo mano mar lokruok e chik matayo duol mar obila, chik matayo chenro mag rito le mag bunge, chik matayo duol mar lowo, chik matayo wuothe mag ndeke, mano mar chenro mag uso kembe sirikal kod chik magayo kaka jopiny tiyo kod mbui. Kaka jafwambo marwa Eric Ounda lero, chik no magayo kaka itiyo kod mbui osekelo ng'ur ne jok ma tiyo gi mbui kendo omiyo jokene ratich oganda ocholo bura e doho ka giwacho ni odhi rocho ratich jopiny. Ang'o hie manitiere e chik ni momiyo paro mopogore opogore koro betie? Wawinjane ripot mar Eric Ounda. En paro mar chik ma yande ochuogi gi jaod bura ma Wajir East Eden Mohamed kadwaro ni rid chike matayo kaka oganda tiyo gi mbui kendo neno ni mbui ok tigo e nyayo timbe mag maundu, puonj maricho mag din kod geng'o picha gi ote madhi ataro gi ratiro mar nyithindo. Gikone jatend piny nyocha opuodhe kendo obedo chik. Chikno chiwo ting' ne komiti magayo tiyo marach gi mbui kata National Computer and Cyber Crimes Coordination Committee mar golo chik mar loro mbui kata website kod mbui mamoko ma oyangi ni tiyo gi mbui ataro mar chik. Chikno yaro malach yore mag kum ma ichiwo ne jogo matiyo marach gi mbui. Ng'ato ang'ata ma otiyo gi mbui e yo manyalo hinyo ng'ama chielo, ketho mwandu kod miyo gi midhiero mamoko ibiro go fwai ma ok okalo shillings milion 20 kata twech e jela kuom thuolo ma ok okalo higni 10. Bende inyalo miye kum 2 go duto. Chikno bende otimo lokruok ne pend chik namba 30 e chike ma osebedo katayo tiyo kod mbui kendo nyiso ni kum dhi bedo ne ng'ato ang'ata ma otiyo gi nonro mar ng'at machielo e timo maundu, kuo kod mibadhi moro amora ka okalo e goyo simu kata oro ote ma otisi ni email. Ketho makamano biro miyo ng'ato kum mar shillings 300,000 kata twech e jela higni ma ok okalo 3. Bende inyal mi ng'ato kum 2 go duto. Chikno bende chiwo siem ne jogo matimo maundu mag wilo lainde simu mag ji mamoko, tim maong'ere kaka sim swap. Tim makamano dhi nyuolo fwai mar shillings 200,000 kata jela higni ma ok okalo 2 kata twech 2 go duto. Chikno kata kamano osenyuolo ng'ur kod penjo ka dibed ni onyalo rocho ratiro mag oganda chiwo pachgi e weche matimore e alworagi. Ng'ur osechwal e doho gi jokedne ratich oganda ka hiwakni odhi ataro gi pend chik namba 33 gi namba 34 mar katiba maloso e wi ratiro mar tudruok gi jopiny wacho pachgi.